Atamalo 96 mag jopuonjre mag grade 10 oyangi nosedonjo e skunde kigeno ni kwano dhi chopo atamalo 98 e giko jumani. Doho owito oko bura mar jogo mane dwa ni sirikal ochulgi e wi hinyruok e muoch mar bom ma higa 98. Familia moro manyo ringre nyathigi mane nyang'o mako molalgo e kinde manoluokore. Machiegni weche manyien mag ka gi kacha, nyinga Milton Ochieng. Mana atamalo 4 kende mag jopuonjre mag senior school ema nyaka sani pok odonjo e skunde. Jatend migawo mar somo Julius Ogamba mane loso e boma ma Nakuru olero ni tok chik mane jatend piny ogolo mondo jopuonjre duto manotimo penj ni odonji kata gionge fees kata uniform, thoth jopuonjre mande nolewo pacho osedonjo e skunde, gino makelo kwan jopuonjre duto mosedonjo chopo atamalo 96. Kamano bende jatend migawo nolero ni chenro mag pogo buge mag somo e skunde mag senior biro rumo ayanga juma mokwongo mar dwe manyien mondo mikel yot ne somo e skunde mag senior. That we indicated as capitation for the government that is giving the 1,540, the 15,000 and the 22,000 was arrived at after a task force was established, and they did an analysis and came up with those figures. Having said that, Honorable Mbwe, the simple answer to your question is that we actually, as a country, do not know how much it costs to educate a child from grade 1 all the way to university. And I'll explain to you the reason, and members, since we are all here as leaders, it is good to interrogate these things. Jong'ad bura maromo 15 mag doho mag apilo chamo muma okinyi ma kawuono e par jatend piny e boma ma Nairobi. Ogai mar doho Martha Koome kod jong'ad buche gi jotije mag doho mamoko noyuore nyasino ka jong'ad buchego dhi konye keto mayot tije mag doho mar apil mosebedo ka ywak ni yware mokalo. With the expanded capacity, improved resourcing, and strengthened welfare, Kenyans rightly expect faster case resolution, consistent and coherent jurisprudence, and decisions that reflect both constitutional fidelity and a genuine appreciation of the lived realities of our people. The authority entrusted to judges is immense, and it must be exercised with diligence, wisdom, restraint, and uncompromising commitment to justice, as I have heard each and every one of you take the oath of office. Doho mamalo wito oko bura mar jogo manoyudo lal e kinde masira mar muoch bom e boma ma Nairobi higa 98. Kaluwore gi jang'ad bura Lawrence Mugambi, ng'ur manochwal e doho nokotegno kendo ne onge kod ranyisi maromo ni piny owacho nowinjore ochul jogo kuom midhiero mane giyudo. Ng'ur machielo manochwal e doho en ni piny owacho ma pacho ka ne nikod ng'eyo ni masira makamano ne nyalo timore kendo ne girem chiwo arita makare n'oganda kaluwore kod katiba. Kata kamano okil mochung' negi e burano nokochiwo ranyisi makare. And I hereby dismiss the same in its entirety. Each party shall bear its own costs. We are very disappointed and disheartened. How on earth would you say evidence which has taken years and decades to put together is hearsay? No way. If the ruling class were affected in this, we could get justice. But now,
This is injustice, pure injustice in the justice system. This is Kenya, which our fathers fought for independence. But those who got independence are still stepping on the poor. Weg nyamburko matingo jowuoth e pacho ka onyiso luoro kaluwore kod medruok mar tim mar wang'o nyamburko kod joriembo mag bodaboda e kinde ma giyudore masira ka koro gigolo kwayo ne sirikal mondo donjre wachno. Ka giloso kod jofwambo e boma ma Nairobi, gikoni nyamburko magi iwang'o to kembe mag okumba ok chulgi ka koro gikwayo kony mar chudo kowuok kuom sirikal. Giluwo ni tim makamano keto ngima jopiny matiyo kod nyamburkogo kama rach ma nyaka rang wachno mapiyo. Weg nyamburkogo bende okoni gisebedo ka gichwalo ote ne jatend piny William Ruto mondo konygi to pok giyudo dwoko mora mora. Friday a matatu was banned and many private vehicles are being touched, and this is happening from the border operators, and they have become the judge, jury and the executioner. We are not going to allow this anymore. So we are asking our members, we have a date that everyone is going to come out, and we are not going to stay away. We are going to do this action on the road, where we are going to down our tools and demand that the government protects us from our vehicles being touched. We are also going to ask for compensation for all members, our members who have suffered, their vehicles have been touched. Jopiny gweng' ma odhuro e sub-county ma Usigu medogo tach e dho wath ma Aora Yala ka gitayo chenro mar manyo ringre jal moro ma jegni 25 ma nyonyang'o monjo kendo lalgo e kinde manodhi tuomo pi e odiechieng' manyoro. Jodago koro seyo piny owacho kuom yule tich kendo rem chwalo apisas magi mong'ego abal mondo mi okonyie manyo ringreno ka giywago kwan mamalo mar monj manyang'o osebedo ka timonegi kod okang' ma piny owacho ok osebedo ka kawo. E wi mano ne ginyiso luoro margi e wi ngima margi kendo e kinde ma gidhi omo pi e Aora Yala ni mar mano e kama ngimagi oyiengore kendo thoth yudo yuto margi kowuok e aorano. Kenda ome gi punda tapuonjo godo nyithindo. Koro kwa biro to ninyang' mako nyithindwa waonge kwe sirikal. Sirikal yie mondi konywa uro nyithiwa rume Yala. Nyore kanywa iko jagreda 6. Kendo sani koro we nyathi dhako gi nyithindo 2. Lit nwagi lit te jowetena. Matimre Yala ka ok morwa. Kanyo kwa iko nyathi ma ja klas 6. Kendo sani waiko kijana man gi dhako gi nyithindo 2. Gino ok morwa sirikal. Litnwa kata wabete Yala ka gino rachnwa ok wamor. Mondo miyo tiek tuo modong' kodok tuomo pi to nyang'o luoro ne to make. Koro nyang'no komake to di pi to ywago no konya uru. Koyudo ka bende an machindo koro yunyang' ni oko tema mako yunyang' ka ywarago. Ayudo koinga gi pek ba weyo boda. Sababu hata shule iko hapo karibu mita 250 kutoka kwa maji. Shule ya serikali iko hapo. Lakini watoto ni wengi hapa wanatumia hii maji. Mama wanatumia hii maji. Kuanzia saa 10 ya usiku wanaanza kutafuta maji. Waona jamaa anaenda kilalamika, nisaidie honya, lakini hakuna mtu sababu alikuwa na watoto wachanga. Sasa mimi naomba serikali yetu ijali sisi ndio tunawapigia kura. Kura zinapotea. Na vile tunapiga kura na hakuna msaada ni kama kura yetu inapotea. Nyoen morgi ilo e skun primar ma Plateau ma yudore e kaunti ma Uasin Gishu tok chak mar gedo ma klase 12 manyien. En gedo ma isiro kod riwruok ma Safaricom mogero klesego kochakore nasari nyaka klas 10. Sikunno ero osebedo gi chal marach ka igeno ni tieko mar gedo makamano dhi kelo resruok. En skul manogere kinde jowagunda kendo osebedo e chal marach kuom higni buora koro. Jonyuol ywak ni pok giyudo omenda mag dongruok mag CDF mitiyogo e gero klese ka klese mag lowo kod simiti osemukore kendo keto ngima jopuonjre kama rach. Ni historia kwa sababu kulingana na maandishi yaliyo kule, shule hii ilianza 1932. 52 ndio iliweza kusajiliwa na serikali. Lakini all the way from that time kweli hakuna jengo jipya ambalo limejengwa. Hata ukiangalia vifuzi ambavyo viko pale ni udongo
kwa matofali. Na hii ni shule ambayo imekuwa hapa kwa miaka 74. Na kwa hivyo watu wetu walipofika hapa baada ya kupata ombi kwa tuweze kufanya usaidizi hapa, walikuta majengo haya hayawezi tena kuendelea. Miaka 74 ni miaka mingi sana, na kwa hiyo kazi ambayo itakuwa hapa ni kuangusha kabisa madarasa yote na kuweza kuyajenga mapya. Skundini konyo jopuonjre mochando kakoro gibiro yudo thuolo mar somo e klese manyasani. Jakom riwruok ma Safaricom Joe Gutu owacho ni skundno dhi yudo klese mabeyo manyasani makonyo jiwo jopuonjre osom e lwasi makare. Kazi ambayo itaendelea hapa ni kazi ya kufanya madarasa yetu yawe madarasa ya kisasa. Kwa nini tunafanya hivyo? Tunafanya hivyo kwa sababu kazi iliyopo wakati huu ni kuweza kuwatayarisha hawa wanafunzi wetu waweze kuwa digitally ready. And that's why I was inspired to approach various partners to try and see if we can have this school rebuilt. And this was not a school you could renovate because the buildings are condemned. So this school needed an overhaul, and so it needed a big partner. And I want today to appreciate M-Pesa Foundation because they did hear our cry, they did come here, and they did actually confirm with their own engineers that the school cannot be renovated, and so all the buildings have to come down. They're going to build 12 new classrooms, computer labs, modern toilets for the students, 12 for boys, 12 for girls, N-suit for teachers, N-suit for the ECD students, something that you don't see in our primary school. Jonyuol mag skundni omor kod gedo makamae magiwacho ni miche mag jopuonjre ne okoneno e higni machien. Tunatoa shukrani kabisa. Mimi niko na furaha sasa hivi kusikia hii shule jengwa 1952. Hiyo ni wakati wangu nilikuwa nasaliwa. Na nikakuja kusomea hapa. E dweche aboro mabiro, jopuonjre mag skundni biro yudo thuolo mar somo e lwasi mopogore kaluwore kod klese manyasani midhi ger e nengo maromo $78,000,000. Jailieta, Ramogi TV. Tim mar Gor Mahia dhi nyime gorako ka giikore ne tugo mar lige kindgi gi Sofapaka. Tugo mabiro timore ngeso mabiro ni e alap tuke manyayo. Gor Mahia nolo tielo mokwongo e tugo kind timbe ariyogo e alap tuke madandora gonde 2-0. Gor osebedo gi tugo maber ka giselo tuke 5 e kind tuke 7 mokalo ka gidhi amodhi 2 ka modhigo ne gidhi e kindgi kod Shabana kaachiel gi Bandari. Gie kindeno jatugo Felix Oluoch ohinyore kendo dhi bedo oko kuom jumbe 2. Jabak Lewis Bandi kod jago dier pap Ben Stanley Omondi bendo oseduoge orako bang' chango. Being our first day training, tuko prepared kwa game ya Saturday. It's not an easy match because hata kulingana hata kama form yao iko vibaya, naweza sema kucheza na Sofapaka Gor against Sofapaka iko an easy match. Yes, we have watched them. I think we watched them in their last game against Leopard. They're a good team. And from what we saw, I think that we have a plan as to how to approach the game. We can't talk about it. Erokamano kuom thuolo mari. Mago ema ne waikonu e weche manyien mag ka gi kacha. Koromo sa achiel odhiambo wabiro kelonu mamoko e ang'ich welo to sa 3 e weche manyien mag oimore. Nyinga Milton Ochieng' Awuor, oriti masani.